Machiegni kendo nyakora mga jwange chendo ni madul wadhi mbele gi miwechego manyien wateri nyake county ma Migori kama japuonjre ma jaklas 10 skul sekondar Maluala sub county Mauriri owito ngimane ka japuonjre mamoko ariyo noyudo hinyruok e masira mar apaya manoyudo nyamburko mar obila e gweng' Maluala apaya mawuok Uriri ka ochoma wendo. Jafwambo marwa Joe Juma miyowa lerno koya e county ma Migori. Kalore kod joneno nyamburko mar obila orikone law nyamburko moro e apayano wuok Uriri ka ochoma wendo bende emonokelo masirani. E masira mar apayani japuonj achiel mawuoyi ma e klas 10 ma skul sekondari Maluala ne owito ngimane ka ariyo mamoko to ne oyudo hinyruok. Kinyi to wafwenyo ni nyathi achiel mtoka no ogweyo motho. Ne gin nyithindo adek, ariyo ohinyore kabisa kendo oseren kod grabro. Nyathino ne dhi sikul seche mag saa madhi saa achiel kendo Land Cruiser mar polise chal ka gima ne lawo mtoka moro matin mar Probox. Masira makama ino yangi kod jalup county commissioner e sub county Mauriri Monica Kang'ethe mabe nowacho ni jawuoth mamiyo be ne oyudo hinyruok kaachiel kod nyamburkono mar obila. Tunataka kujua what happened, and I'm sure we have eyewitnesses here. Si ni kweli? Wale ambao watoto walikuwa wanatembea na hao watoto wengine, I'm sure they are here. Yule mama pia ameumia, I know she will talk from the hospital bed to say what happened. So be sure watu wa Luala kwamba sheria itachukua nini mkondo wake. Kang'ethe ni wacho ni kuropogi yango gima ne nyalo kelo masira machal kod bae kabile gidhi nyime kod timo nonro. Sitaki kusema makosa, unajua sitaki kuweka makosa before we do preliminary what investigations. Lakini yule ambaye atapatikana na makosa, as the MCA has said, justice will be what? Will be done. Kalore kod masira mar apayani manowe ka japuonj no owito ngimane ne okelo ichwang' mokalo ka jopuonje mar skul sekondar Maluala ne odino apaya kane ging'anyo ne obila. Lakini wakati huu nataka kuomba tutulie. Naomba tutulie ndio tuweze kujua nini ilifanyika. Because hata askari mwenyewe pia amefanya nini? Ameumia. Two wrongs do not make a what? A right. Jopuonje gi mane odino apaya mowuok Orongo ka ochomo Migori ne orakore kod obila bende riembogi kagologi apaya. Lipot mawuok obila yango jopuonje ariyogo manoyudo hinyruok kodhi nyime kod yudo thieth. Joe Juma, Ramogi TV, Migori.